pi ywero, jomoko ne ntiere mane ot, tineno ka pi pong'o ot, mwandu mag gikethore. Gin puonj kata kaka mag, kata weche kaka mage ma unyiso jopiny ahinya ahinya te kindegi ma koth chwe mar mondo mi gipogre kata kik giyud masira moro amora mikelo kod pi oula. Morris, kapod antie kuomi. Waseneno ka wach mwasebedo kwagolo kapok masira ma kama otimore osebedo ka konyo jopiny kabisa. Newach sani waneno kuondego duto, waneno ka information chopo yo makare kendo jopiny bedo gi ikruok makende. To maendi waseneno ka jopiny yudo puonj ni koth chwe malo kendo kawo ndalo 2 kata ndalo 1 kata seche matin mondo chop kuma gintiere. Tiyudo ka koro jopiny chako golo gikgi manie udi, ka ntiere chiaye to gitero kuondego ma moting'ore malo, kendo yudo ka nyithindo bende idaro chon ma mondo ka masira ma kama oyudore to ok gibed gi hinyruok moloyo kaka masira nyalo biro ka ok gibedo ikruok. Wan kaka Msalaba Makwar wasebedo kwa tudore gi kambi mar Safaricom kendo waoro ote makende ne jomodak alwora go duto mondo bed kong'eyo niwach wan bende watiyo machiegni gi jogo mang'iyo kaka kor dwasi chalo, ng'isowa kaka koth nyalo chwe. To maendi wachiwo e sama kende kendo e sama kare. To waseneno ka gini konyo jopiny e yo makende ma kata pigni oyoro gima chalo nade tiyudo ka ok yudgi apoya nono moloyo kaka ne ok gionge gi weche aina gi wasebedo kwakonyo gi godo. Erokamano. Adwa nasoma ne moko kuom ote kata ote ma janeno magwa podi medo chwalo no okinyi makawuono. Ote makamago wabro bedo kwasomo gi achiel kachiel e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Oluoch Kolaudi wacho ni Joyce Odur wach mar oula ni ang'o momiyo sirikal ok dwar chimore kode tira. Waol gi wito ngima kod mwandu ma kiny ka kinya. Wach koru dam dwani orang wachne. Abdalla bende wacho ni an Abdalla mar Katito mosna jalonya. Penjo mara ni wach pi ma ahero ni en ohala mar jomoko kosi nyalo lose dichiel to orumo. Kata kamano otimore marach no diche ma kawuono waonge apisa mawuok e kaunti ma Kisumu mane nyalo duoko penjo makamano. Kaloni mano en achiel kuom